miyo ma strong mane nyalo chung' gi oganda mose di kata mose ma haki gi e Kenya ka. Koro wuok ne e komiti mar expert no an kaka ng'ama otelo ne joma osehinyore ahinya. Suna West, Migori, jowa mang'eny osehinyore ahinya konegi, ogogi bunde, mwandu gi okethore ka ji demonstrate. Koro nyocha wan gi geno ahinya ni ka komiti ni dhi mbele to jowa mane magi otimore ne nyalo yudo konyruok kata ginyalo yudo yo maginyisogo lit magisebedogo. Kiwinjo kaka Faith wuoyo, ng'iyo institution motelo negi, en institution ma en alternative voice mar the people. Koro samoro ka gik moko ok dhi piyo kaka en koro court dhi odong' gi ndalo 30, samoro no nyalo tame gimonyalo timo ka en vice chair. To ka koro weyo to nitie gik monyalo loso ka en the other side. But all in all, wan wageno ni gikone to victims gi bro yudo support madwarore. Kenya ka democracy wa, despite the fact ni wan a democratic country, but I think ni wan gi democratic space maduong'. Nikech nitie koro kaka ng'ama tamore mondo committee of experts sama ne 207 victims to nobedo compensated monyiewne gi lope, ochul gi pesa, mano to nok rach. Ka koro chopo sani joma jo demonstration to koro ji dhi e court. Mana kaka Chali owacho ni wan kaka oganda mar Luo. Jomoko para ni noluongwa Kenya ka. Ok ging'eyo ni wan be wan gi haki mar yudo gik ma ji onego yudi. Koro kata mana sani king'iyo maber, ing'e ni jok mane mwandu gi okethi 207 ma jo dhoudi mamoko, ing'e ni gin to nochul gi te. To jowa to moko pod nyocha kotero nying gi e Senate, pod gilao bang' dwaro. Higa ma koro dhi mana 20 by the way. Ma koro achiedh nade ni kanyo? Achiedh nade ni kuom jotelo koso seyo ni kanyo koro kae? Adwa wacho ni e pinywa ni usawa onge. Usawa onge moloyo ahinya to ne wan kaka oganda mar onagi. Omiyo an wacho ni komiti no courts onego expedite case no mondo rum, mondo joma nohinyore gi joma nowito mwandu gi joma no onegi families gi obedo compensated. Tineno ka thuolo biro bedo nikech mana kaka Charles nosewacho ni kapo nono koro wach ma kamano wan bura oseng'ade doho koro duoke atima. Ndalo biro bedo, kinde biro bedo. Kenya ok rum ka kiny. Wan kaka chama mar ODM nawacho kaka nabiro mogik ni mano achiel kuom gik mane wayudo e broad based government, nikech ne wadhiro kaka chama king'iye NADCO report ni mondo mi joma nohinyore obed compensated. Koro ne wan to pod wan gi geno nikech en a step mwadhi go mbele e wach mondo wadhir weche mag jok manosehinyore e demonstration. Mana kamana kendo pondi nene eyo machal nade kaka director mochung' ne weche mag kwe, Champions of Peace e pacho kae kotenre kod wach mano mar Odhiambo koro gwetao. To bende ko gwetao bende penjo ma bende oganda osebedo ka penjore ni kare ibro bede kikawo gi ng'a, mani penjo maduong'.